Iwacho kanyo makare nya ni gima notimore nyoro nopogore kod mpango ma Gen Z ne nitiere godo. Benda bobedo ka pe nang'o momiyo mpango nopogore. Nyalo bedo ni nitiere joma moko manodonje iye kosango mana timore. Wawinja ne pach Godon bende. Godon in kor kakori gigo manotimore chieng' tarik 25 mano mar jumani kinde mane okete piny. Kendo waneno ka familia mago mag jogo mane owito ngimagi kata marawere mane owito ngimagi gin ne gichwalo nyaka milome ka polis ginyiso polis ni wanto wadwaro mar mondo mi warita wasepango kaka wadhi chano wuodhwa. Kata kamano ne waneno ka weche opogore chieng' tich adek. Ang'o mano miyo kata rowere bende ne gi achieve gima ne gidwaro achieve chieng' tarik 25 mano mar jumani. Okay, kamano Joyce. Ing'e gi kipacha pinye mosegi kama ji ok follow what they should do. Nikech ne wadhi timo rapar mar joma osetho. Rapar kaka itime ka ng'at mosetho titing'o flower tidhi kete liel. To kane nitie gimichamo ka dala kucho tichiemo ni ng'ani nowewa it's 1 year we wapare. To gima notimore an ang'e ni jok mano dhi ng'anyo ne nitie to jok mane otigo mane timo looting bende ne nitiere. Wasegi kama these our leaders tiyo kod nyithindo mondo gigain the public. Nikech ng'ato kanyal wuok ka gitienda nadhi ng'anyo Migori koko chula. Koro gini osegikni youths bedo paid mondo tim what is opposite. Nitie jo ng'anyo to nitie jo kuoge. Koro jo kuoge kae maketho nyingwa ni wan beno wadhi kwal. To ji to nodhi e rapar. Rapar ok goe ng'ato gi bunde. Rapar ji ok thoe. To kaka tho nochako bedo, anotama wacho ni to nyocha wang'anyo adier macha nyocha nitie kuo iye ma kuoni nokel gi some leaders manochulo some goons kasto askari bene koro fwenyo ni magun monda go to maja ng'anyo tek miyo koro nyaka innocent people no